children will run to. En fungruok ne Jopuonjre sikund sekondar ma Umina mayudre kar chung'od bura ma Ugunja bang' riwruok ma ong'ere kaka Great Gift chiwo negi ndigni, taulo mag ria, sabunde kod mamoko e chenro matimo kinda ne ler e skunde. Jatend riwruogno Josephine Were owacho ni ne giyudo mijing'o mar golo konyno kotenore kod nyithindo manyiri ma bende ng'enyne koso chopo e skul ne wach koso taulo mag ria. Jopuonjre, jonyuol kaachiel gi jopuonje opo chenrono ka koro giyango ni mano okelonegi fungruok kaluwore kod pek mar ngima ma osebedo matek nyiewo gik ma ochuno kaka taulo mag ria ne jopuonjre manyiri. By migi sanitary towels mondo gibed e school seche te mondo gibed ni ginyalo compete gi nyithindo ma yowuoyi mantie school throughout the month. Wamiyo gi nyaka sirweche nyaka sabunde mondo konygi e yor ler. To gimachielo en ni wakelo ndigni mondo mi wakonygo nyithindo gi nikech wayudo ni ng'eny gi ama bor to ok ginyal chopo e school e seche mowinjre. Koro ne waneno ni ka wamiyo gi ndigni to ginyalo chopo e school e sama ber kendo ginyalo attend classes gi e seche mowinjre. To kendo mae dhi miyo gi mondo mi gi concentrate e school mondo mi performance gi o improve. Gigi dhi konyo nyithindo gi kabisa nikech ung'eyo ni ngima tek sani ma mondo mi jonyuol mang'eny oyud kaka nyiewo ne nyithindo gik machalo sanitary towels go gi lewni ma iye go tek. Chiemo sani nengo ne odhi malo ka ng'ato omiyi kaka koro CBO omiyowa ogunda mag oduma ni wago erokamano maduong'. Ndigni momi nyithindo go biro miyo nyithindo tundo e skul e wang' sa kendo ok wadhi bedo gi kuom nyithindo moyudo ndigni go manyo ama boyo gidhi bedo gi ting' mayot e donjo e skul to gi sama giwuoke. Kadwa ndiga biro miya achop choni skul kendo anyal somo maber kendo ago erokamano ne joma okelo chenro ni mami nyithindo ndiga mondo gichop skul chon.